Kuom sani kata kapo ni Gachagua nyalo bedo ni wacho ne jokenya adieri, to an ka Gaucho mabedo gi shida sana e lwet Gachagua ok anie sirikal, ok ane adieri neno ni nyalo konyo sani nikech wach mar cost of living ma koro Gachagua nyalo biro ngima mobiro matek ni wan ema wakwongo wuothe gosiepwa ne gi sufuria e wiwa goluth kuon Kuywago. Kowaywago. Gachagua ne konowa ni koth chwe mondo wadhi e puodho wadhi wakom. Sama obiro nyisowa ni cost of living ni malo ni, sani wan gi jo Raila wan e puodho. Koth ne Nyasaye notelo mar Raila omosore gi Ruto ma koth ochako chwe kendo chwe pile. Koro en wan e puodho to en osewuok kendo ogonwa nduru to wan gi mbolea oko. Gachagua mowacho ni sani tich onge ne rowere. Gachagua kane en deputy president, Gachagua nodhi kama vijende ma Gaucha nokadhi university, nakalo mana university samoro kadhi konyora, kata samoro nego wa tear gas taruko e fence mar university, pok adonjo e university. Gachagua nodhi e function mar jo university ka graduate. To gima nokono vijende mane graduate university ni mondo tich mantie Kenya ma ginyalo tiyo en mjengo. En mjengo ni vijende e mbalariany joka graduate jorwako kanzu ka mar Legio Maria. Gachagua nodhi kacha gi suit ma orwakne kanzu mar Legio Maria ni odhi somo ne joma somo monego nikech ng'ato kawuok e skul onego bed ni miye hope ni nitie gimoro maber modhi yudo mbele. En nok omiyogi hope. En ng'ato timo masters, ng'ato timo ang'o, onyise ni kiwuok ka ni pap to gigero affordable houses. Housing. Jogo dhi okawo wheelbarrow, jogo dhi okawo kijiko, odhi oket, odhi odini mana tich mantie. Kawuono Gachagua chung' ewi gari kakonowa ni Ker William Ruto nie sirikal mane owuoke ni koro onge tich. Koro nyiso ni Gachagua paro ni jo Kenya gin jo Kenya moko mofuwo kabisa mibiro lead kila ng'ato gi emotions mondo odhi gi yorno. Mar ariyo, Gachagua achiel, mar adek, Gachagua achiel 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 ni ka jo Kenya dwa ni osahau kata jowa sahau ni ati ni koro ji onego join Wamunyoro. Gachagua ne bire kwa dhi e maandamano mar cost of living en nokwongo timonwa zoezi. Ati kata ka tinde ng'wech chande norumo koso en ga zoezi mar ang'o nikech ne igonwa ga pichni kokwongo ringo gi luth gokinyi saa 10 kata saa 9 oringo nyaka saa 9:30, saa 9:30 omiyore dakika 30 mar luokruok gi rwakruok, then odonjo e ofis mondo obi ogol order kaka odil kodwa. Ka ndalogo nowacho ni sirikal ni bedo imiyigo kaluwore gi shares kaka nyigo kura gi kaka in loyal to president kode ineno. Koro an gima anyalo wacho kuom sani eri ni Gachagua en ng'ama nyiso ji duk sama en koro odwa nyiso ji duk sama en duk. Sama ne jomoko ni duk ka ne en gi law to nyo wacho ni jogi mok dwa nyiewo lewni kendo jogo ne onge pesa mar nyiewo lewni. Koro eka obironwa sani ni mondo koro ji onego nyiew lewni ji orwakre. Omiyo in gima chandi ok en